missing due to different factors. Actually, some of the reduction is due to unnatural attrition, which accounts for cases where learners may have passed on or otherwise no longer able to continue with their education. Aparo Opollo K'Opollo wacha kanage kanyo nikech mane na chel kom ywak e sector mano mar somo. Erokamano, ke somo king'iyo research tiyudo ni nyithindo ma kata ok mar CBC ni kata before nyithindo ma timo penj class 8 kanigo namba kata sani madhi timo penj 2025 king'iyo tiyudo ka almost 120,000 of them bende pod are missing mok dhi timo form 4 negi timo class 8 to gidhi timo form 4 the same time matimo grade 6 I expect nigi team grade 9 bende gionge gidhi timo grade 9 challenge mantie of course waziri nyalo wacho ni gigo gin maybe tho lakini adieri mar wach ni nyithindo 123 ok nyal bedo ni osetho e Kenya ma dhi koso timo penj en mana ni ngima mar somo osebedo gi confusion to bendo bedo matek ne jonyuol an extent makoro like ok jonyuol nyithindo neno ni there is no need onge tiende mondo wadhi mbele gi somo nikech iyudo ka nyathi dhi school to onge chiemo aya jomoko dhi school to kitieko king'iyo dala king'iyo gweng tiyudo ka jok mosomo samoro chandore kendo ma oloyo kata jok moko somo jok mosomo mineno ni odhi e school kaka jomoko jopuonj wan gi japuonj kama osetieko school higa mang'eny pok ondike koro ka nyathi ng'iyo dala to neno ka gima there is onge role model onge any motivational factor mar dhi school to kong'iyo ng'at moro ma maybe wang'o maka dala kacha ja welding moro ma nowere gi school odhi welding to yudo ka jogo yudo pesa koro the only option en ni tiende onge tiende adhi mbele gi school anyalo wuok adhi manyo pesa to nyithindo we school nikech ngima bendo matek ot bende kodhi e ot chiemo onge koro instead of chulo fee wamanyo chiemo koro nyalo bedo ni gi nyithindo ma samoro nolalo ngimagi gi mago ma samoro jonyuol ok nyala mano mar tero gi school thoth gi molalo ngimagi nyalo bedo ni nitiere lakini percentage mar molalo ngimagi ok ng'eny nikech adwaro mar mondo mwang'e kwana e kinde ma bende ne gitimo penj mano mar grade 6 mano mar